Gamarita Dr. Raymond Molo otel ne migao mar chwalo buge gope mage ne aput motel ne kod mane enjaga budget Edward Uko kamano oyango ne migao mar rita kwe ntiere kod gope mapoko chul maromo bilion 12. Stego bende jagoro mongiore migao mar omenda Chris Kipto omedo ne gichako chenro makamano kaka yor tieko mibadhi kod tia chadha kod pesa mag piny owacho. And as I said, we had written to all the accounting officers to come and present to us the details of what they have as pending bills. And we asked them to be very detailed, to give us the pending bills relating to goods and contractual matters, pending bills relating to goods and services, as well as projects, so to speak. These cases, of course, have remained unsettled on the grounds of either inadequate budgetary provision or pending legal advisory from the Office of the Attorney General, besides a few others being under contested category. So cumulatively, this comes to 12,508,563,899 Kenya shillings. Kwa mbele ni od bura malo chano miyo report mar NADCO maino maduong' kinde ma jod bura dhi chako twak taika 13 dwe manyien bang' wuok yweyo ma dweche ariyo. Tani kweth jod bura manoko Pio Wandayi twak mare kod Ramogi TV oyango ni report makamano dhi yudo sir kuwuok kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod piny owacho bang' jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga rwako report makamano. Wandayi ntiere kod geno ni chenro mar kete tim report makamano nyalo kawo thuolo mar dweche 8. Komiti mane tao twak kind Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod Kenya Kwanza notieko twak kendo chalo report makamano ne Ruto kod Raila e giko mar higa mokalo. Kichande wanie yweyo malach miluongo ni long recess. A report no nchapudo ko twagi. To sani koro kidhi yawo bura kendo tarik 13 dwe mar ariyo. Report ni achiel kuom gigo ma dhi bedo e agenda mar od bura. Wan gi geno ni ka oyawo od bura kama endi to idhi ket report no mondo twagi. To en twak ma nyalo kawo matin ne juma achiel to watieke. Wan gi geno ni en report ma idhi kal kod jod bura. To bang' mano dhi miwa thuolo koro mar chako loko chike mande report no recommend. Wadhi county ma Kisumu moko kuom johala e boma Kisumu no bago ng'anyo mar kwedo tend manager ma Kisumu Abala Wanga. Johala go chiwo thuolo mar juma achiel kende ne governor ma Kisumu Ngire Nyang'nyong'o mondo mi othulo ko ya peace manager mar boma no Abala Wanga. On to pod gibiro mana bago ng'anyo nyaka winj kwayogi. Korka koreto Abala Wanga to pod ochung' kar tiende mar biro dhi nyime kod muko kuonde ohala mano semi notice mar dar ma tarik 16 dwe manyien. Wakwayo the county governor, the governor of great county of Kisumu, Governor Professor Peter Nyang'nyong'o, ni waonge kodi giwach, wan giwach gitelo mar Abala Wanga, telo mar agoko, telo mar yanyo jotelo, telo mar chayo jotelo, telo ma ok wuogi jotelo mamoko. As the governor of this great county of Kisumu, bed gi johala duto piny te, ine mane wayieri. Alituamua tutoke Garissa Lodge. Akasema ya kwamba tuende Uhuru Market, tupange nyumba tulipe 40,000. Uhuru Market wamepea cartels. Uhuru Market wamepea wenye wanafanya hapa county government. Ongezini manager mamuko kanisa. Tokete container manabe. Kisumu bedu zokachiel. Obedo transport. Obedo ala. Lilielo wadu. Choka lilielo wadu. Hala monego dhi kuond manosemigi en jo Nyamlori, jo Garissa Lodge, jo Apindi Street. Giwuok gidhi. Jo Nyamlori onge maber ni process ni wachako kod higni 2 mokalo. Magi se wayalo kodwa e court dweche 8.
ma judgment nowuok mondo nomiigi ndalo 60 giwe thago ji gichak wuoth gidhi ka gidwa dhi kuond manosemigi stalls Uhuru Market sawa ka gidwa dhi kuond ma giyude stalls sawa gima dwaro ni tarik 16 kanyo dong' nono kata uthagre kata utimango gigi waseyalo mwasetimo public participation mwasetieko ji 5 kata 2 moko ok nyal thago ji. Kwa Kisumu nyakora mga jonga tere nyai county ma Homa Bay kama jawad bura ma county ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda owacho ni chenro mar gero mar ute manego gi oywe pachoka oken gi mochuno gi sani kaluwore gi nengo mar ngima masani oidho. Bensuda kone jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oyo chiki ite ne ng'ur ma oganda jo Kenya nigo kendo obol tenge kuom kinde wach gedo mag utego mondo mi oket maino mare e bero chumi mar piny Kenya. Nolose kinde manolore kar chung'od bura ma Kasipul County ma Homa Bay mar yango chenro mar dongruok ma otim gi aguch omenda mar ngaf ma sirikal miyo apise mag jod bura mag counties ma Thurka. Kaka mbunge moyier ngima oingo wadwaro ni mondo sirikal Ruto owe badhore gi weche mag affordable housing. Wan kaka jo ODM moyie mwadhi e bipartisan talk to gitamore winjo wechewa kata obedo ni weche moko matin ne gikaw pod waywak ni affordable housing wan gi matek ma pod okwanyal gikel youth empowerment giket cost of living odok piny giwe techo ni gidwoko mafuta piny to gidwoko malong'o onge to piny inyore mafuta kodwok piny to mogo ni piny to tich tiyore to cham chiek to ji dhi maber. Ni wa promote kendo wa encourage office mar Mheshimiwa Bensuda ni empowerment programs manyocha osechako odhigo mbele kendo kako timo gi in the entire Homa Bay County otim gi kamora mora otim gi Kasipul otim gi Ndhiwa and all other sub counties ma wantiere go Homa Bay County. Riwruoge makedo na tich nyithindo oriwore e boma bula achiel madino fuok mathiro kedo ne rachich nyithindo e pacho kae. Riwruogno motisi ni Children Association of Kenya CSEK nitiere kod ting' mar tiyo kaachiel kod riwruoge moko sirikal kod ji giwegi e kedo ne ratiro mag nyithindo e mbui kod oko mar mbui. Kane gilose magawa moro e boma Nairobi, jakom mar riwruogno Martin Juma osingo mar nywako kamoro achiel en nono ni nyithindo riti e yo makare kojiwo riwruoge mopogore opogore mondo mi oriwre kodgi e neno ni rachich nyithindo ok korochi. So my question is about the men. In society, we have this. This pivotal moment, where the urgency to engage in a national conversation on safeguarding for children and youth is more evident than ever. I'm calling for also child protection units to be created to give backup to all the CSOs that are doing a good job. We will want to support organizations that are working directly with children in child protection, right? They are open to join us so that we can partner with them. But our core mandate, I want to emphasize this, is not necessarily responding to the incest or abuse issues that are happening directly within the community. We rather support these organizations who are doing this to have stringent safeguarding policies, structures, and competency within the organization. Riwruoge makelo ratiro ma oganda ochako chenro mar kedo kod rocho ratiro mag kit chwech kokalo kuom miyo jogo mirocho ratich gi duol mar wuok oko maloso mondo mi giyud ratich kaka winjore. Ilaro ne joma odak kod ng'ol thoth ne ok ong'eyo ratich gi makare kendo miyo ok giyud chenro mowinjore kodgi. Gi ji oganda mondo mi oweling sama irocho ratich gi kendo gilosi mondo mi giyud kony mowinjore. Chenro mar tiego ji e wi ratiro margi time gwenge maseme nyando kod kardak ma Manyata. I want to thank the governments that has been here. Why are you singing to your children? We are financing these organizations that are much closer to the people, and so that they can really try to support and enforce the knowledge and awareness on how to access justice and also about what are your rights. New biro mondo kon jogo moroch ratichgi mondo okony kaka ginyalo yudo konyruok kuom ratichgi morochi. Konyruok en kaka yor thieth, konyruok en kaka yor ratiro ma ginyalo yudo e courts wa.
Koro wakwayo onagi duto jowa modak Manyata A, Manyata B, Seme kod Nyando ni jogo moroch ratich gi gima wacho ni ka ok iwuoyo to onge ng'ama nyalo ng'eyo kata noroch ratichi. Kaka koro wach people who are challenged with disability iyudo ka wuodhgi ok yot to ka gimoro time modwaro no report obedo gi tabu mang'eny mondo ter wach. Sirikal osingo keto bilion 1.4 e bero weche mag lupo e alwora ma Nam Lolwe. Kano wuoyo e weche mag bero lupo e alwora ma Nam Lolwe, to migawo mochung' ne weche mag lupo Salim Vuria olero ne sirikal nitiere kod chenro mar tieko gero kuonde duto mag rito rech. Mago ting'o Banda, Malwanda, Kotieno, Nyandiwa, Wakula, Mainuga, Sori, Gotkochola, Ogal kod Asat. Omero ni Banda ma Kabonyo Kanyagwal biro romo karabio rumo bang' wige adek romi Homed bero wechego mag pith mag rech. The fishermen have been plying their trade amidst a number of challenges. And as a ministry, what we have decided is to ensure that we support the fishermen with infrastructure. And we are doing this in Lake Victoria and also in Indian Ocean, and the other lakes we also have different plans for them. But more importantly for Lake Victoria, we have been working very closely with IFAD, and in the midterm review of the program that is existing, we have been able to find funding to the tune of 1.45 billion that is going to fund the landing sites in this region. We note the importance of aggregation centers and landing sites, particularly for this lake region. And as the CS have said, we've agreed to really have that as part of the program because our whole aim is to ensure that we have impact on the lives of the communities. So we are looking forward to the completion of the projects. And I also want to just thank the partners. Budget is always an issue. And now in this particular program, we have IFAD, who has come in, very prominently to work with the national government and county governments to ensure that we deliver on this agenda. Moko kuom jodak e kaunti ya Mombasa ywak ni thuolo mohoji machiel nyaka ne tuo mar wang' muoji e kaunti no onge okang' malong'o mosekaw mar kedo gi landruok mar tuo no. Gikone ka jomoko to kone gitiyo gi majan mar chai kod kila mahali kuna shida ya macho. Hata mimi macho yangu saa hii naona inawashawasha. Nimeanza kuwa na dalili ya hiyo kasumba ya macho. Kwa jina naitwa Salim Muhammad. Mimi ni mkazi wa Mombasa, naishi Migombani. Nimeona kwamba watu naona ni wagonjwa wa macho. Naona wengine wanaosha na maji ya bahari pale, wengine wanatumia majani, wengine wanatumia sukari, asali. Sasa na nimeonelea kwamba hii kaunti yetu pia sijaona kama inasaidia hawa watu. Ni watu wanahangaika wenyewe, wakijisaidia wenyewe. Kwa hivyo naomba pia serikali yetu ya kaunti pia iwasaidie watu kama hao, kwa sababu sasa naona tu watu wakifika feri hapa wanaosha macho na maji ya bahari. Yaani Wakenya wamepeleka upsao kwa maji ya baharini. Madawa ya macho iko wapi kwa hii Kenya? Serikali iko wapi? Watu wameenda baharini. Tunaumia na macho Mombasa. Serikali iko wapi? Hii ugonjwa wa macho kusema kweli imekuja bila kutarajia, lakini sioni kama kuna mikakati imefanywa na county government. Na waomba tu wachukua hatua, maana isispread zaidi. Jotend chirni duto prochiko mayudre kaunti ya Manyamira ochwalo ng'ur margi medo nyadiri osuru majuogi kod rach mar lwasi mar chirogo. Kabinde gikwedo gavana Amos Nyaribo kuom mayogi stalls kendo pogogi kendo e chiro duto mayudre kaunti no. Kagilose chiro ma Nyabite, jotend chirogo wacho ni ng'eny chirogo onge kod chope moromo, pi kod taya bende onge, kabende koro giywago apeyni maricho madonje chiro no. Taka bende giwacho ni ok choki.
Johala go bende ochwalo ng'ur e wiji giwegi mabiro yako lop chiro gino bende medo nyao midhiero majukogi kendo rocho chenro mag ohala. Jatelo koro nyiso tend kaunti ma Nyamira owinji ywakgi margi kao kamano to gibiro koso chulo omenda mag deso udi e chiro 90 go duto. 3,000 ya kwanza 1,500 wakisema ni ya disaster kwa pande ya moto, na hiyo 1,500 ingine wanasema ni ya kucorrect uchafu. Hatujaona ni wapi tulikaa na wanabiashara kaunti mzima, hasa kwa wenye wako municipality, tukaagree ya kwamba wakusanye 1,500 na 1,500 zote kwa chuma zikakuwa 3,000 ili zipate kuingia kwa county. Kuna soko saa hivi tunaongea hivi asina latrines. Latrines unapata iko moja, wamama ndio wanaenda hapo na wazee ndio wanaenda hapo. Kitu ya pili, hatuna park streets na feeder roads. Sila palapala ambazo zinaingia kwa soko tena zinatoka. Hatuna kwa hii soko set za Nyamira County. Siko about 90 markets. Hatuna. Tumewapea kama wiki moja wajipange, kama hakuna stima na mambo mengine wafanye, tutafunga au watu kuja kuchukua sasa ya soko ya Miruka. Gavana wetu Nyamira County ameongea kwamba kuna kulipa mbaya wa store, sa wale waondolewe ili wengine wapewe. Sasa sisi hatujahusishwa mahali popote kwamba tumelipa vibaya, tuanze kulipa vizuri. Gikanye mwatieke chenro mar kanya kura majongero kamano kuom ket Ramogi TV kata kamano ka weekend awe lwet DJ Vic gi chenro mar ngoma wake omiyo johera mag ngolo kod johera mag thum maesa. Nyinga Lydia Okeyo, Horiti Masani.